Riwruok mar okinde mamine ma pachoka FIDA, riwruok ma kedo ne ratich joma mine kaachiel kod riwruok mar jopuonj ma nyiri mag mbalariany obago ng'anyo kaluwore kod ling mar piny owacho ewi nek mar joma mine e pachoka. Gikone gidwaro ni obila mag okwach kich ochiw ler ewi Collins Jumaisi ma en achich maduong' ma itudo kod nek mag nyiri e kar dak makware. Kaka jafwambo marwa Alinet Undi leronwa, ginyiso luoro ni timbe nek mag mine nyalo medore kaluwore ni sirkal oling nyaka ne achijno pondi kawuok e tesend obila. Riwruok mar okinde mamine pachoka omiyo sirkal ndalo 30 mar yango nek mar joma mine kaka chiedh nade mokwako piny mangima. Wangiso sirkal ni wasewuoyo mang'eny to wamiyogi ndalo machuok mondo ging'imiwane kaka wanyalo ng'iyane cases gi. To koko nyalore wan koro wabro dong' ni waluongo joma mine, joma nyithindo, waluongo joma chuo mondo wawuog oko wawach ni katiba oyienwa ni wanyalo ga wuok oko ma wakwa sirkal ni mondo gi ratiro marwa. Mine gidwaro mondo obila okaw okang' kendo ndhi achich mane itudo kod nek mar ji 6 manowitie kar puko yugi makware Collins Jumaisi mane opondo kowuok e tesend obila magigiri. The main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station, and to date his whereabouts are unknown. Further, the National Police Service is yet to issue a comprehensive statement on the circumstances that led to his escape and steps towards his rearrest and prosecution. Given the gravity of the charges he's facing, we maintain that indeed there's a laxity and lack of commitment by the National Police Service to take any serious action. Giwacho ni nek mar joma mine kaachiel kod nyiri medore pachoka ka higa ni mine 30 osewito ngimagi ka bende odiechieng' manyoro piny mar Kenya noru kod kuyo kaluwore kod lipot manochwal kod ute fwambo ewi tho Yvonne Jirangwa mane tiegore kaka sista e gwenge marongo. The media has reported the unfortunate murders of Florence Mweni, Alice Ayuma, Vera Mugambi, Seth Nyakio Njeri, Rebecca Cheptegei, Christine Nyakio and Amina Abdi Rashid Dahir, together with her daughter and niece. Yesterday, the country woke up to the utter shock of the media reports that the body of Yvonne Jirangwa, a 23-year-old trainee Catholic nun, was found in a sewer pit within Rongo Parish Convent. Koro kawuono ni wangiso sirkal nia wakwayo ni mokwongo gimiwa namba ni wang'e ni ji adi mosebedo ka inego kama. Mar ariyo ni polis osekao okang' mage mondo ging'iyane matut ni ere joma nego jowagi, ere hatua ma sirkal osekao mondo wang'iyane ni familia gi modong' gidong' nang'o. Crispin Okelo ma en jaked ne ratich nyithindo bende osingo mar nywako joma mine lwedo kendo lombo joma chuo mondo wuog oko e konyo rito ngima joma mine. We are now going to ensure that we mobilize, men, because even if we are told that, the investigation goes and says, okay, these are the criminals, these are the perpetrators, we need to unite. Women are not going to win this thing alone. FIDA koro kwayo joma mine kaachiel kod nyiri mondo chwal lipot momondo ne okindegi mondo geng' nek makamago kapok otimore. So we've set up a toll-free line 0800 720 501 that we then share with the media and the communities to just encourage women and girls to come out and report. And the moment the report happens, we have free psychosocial support that we offer to our survivors and their families. We offer free legal aid services. We have a network of pro bono lawyers and FIDA Kenya members. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.